Kuom jotelo e kaunti Homabay osingo biro medo siro chenro mopogore opogore ma piny owacho mamalo dhigo nyime mar bero sekta mar somo maneno ni jopuonjre obedo gi lwasi makare e skunde ma gisomoe. Jotelo gotenli kod gavana e kaunti no Gladys Wanga okoni chenro mag somo ok onego keti e kiewo ni weyo mana ne piny owacho mamalo, kendo jotelo ni kod ting' mar jolo sekta no. Jotelo mane loso e nyasi mar odiochieng' mapuoyo kaunti Homabay bende omedo puoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom temo rieyo sekta mar somo ka gichiwo mondo omed keto maino e ndiko jopuonj mathoth. Our responsibility over our children remains for both the county government and the national government, and that is why we have come together as a county government and the national government to organize this county education day together, and we will be running other programs together. Where the county can come in, we will come in. Where the national can come in, they will come in, and we move together, moving our education forward. Our people are failing because they don't have teachers, adequate number of teachers to impart knowledge into them. It is even worse with the new CBC system. So we need something to be done on this so that we can be equal to other Kenyans.